Mgajuanga dakika enapagadek tok sa dek mar okinyi kamora mora mintiere rwakini machiegni ma en chenro mar mbaka oromo chenro mabendo bedo kwa dhigodo nyime nyaka sa abich mar onyango parne chenro mar mbaka oromo wantiere kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo kamar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromanka mar chiwo ni chala mar fwambo nyakwar Mgajuang magi gin weche mabende timore alura mari kamora mora mintiere moko bende timore pinje maoko duto tema bendo duche makawuono wabiro bedo kwaluoni weche mabende biro bedo ka iyudo e weche magwa manyiena mago mag migago ka onoromo sa achiel gi sa adek mar midhiambo wachako mana gi lit kod kuyo ka bende oganda mapacho ka pod yuago ngire George Magoha manen jatend migawo mochung' weche mag somo mabende nong'elo rengo odhiambo manyoro e kinde mabende nichiwo ne thieth makoni kod kocha e karod thieth mano ma Nairobi. Milome makamano bende nochiwo chieng' manyoro kod karod thieth mano mar Nairobi ni otho kod tuo mar tuo kata mna buok mar adundo mong'ere kaka cardiac arrest gi dho ngere. Okang' makamaendi biro nyakwara Mgajuang kinyalo paro ngire George Magoha kata mne sekta mar somo e chieng' tarik 17 mana mar dwe mokwongo bende nodhi mondike tich mane mbalariany mano mar Maseno mantiere buore Kisumu mano kaka bedo profesa kata mna ngire e buo migawo mar weche gweko mag thieth. Kaka manyakwara Mgajuang magi gin ote mag lit kod kuyo mabende pod imedo or gi oganda mapacho kaendi jotelo mopogore pacho kaendi jogo mabende nitiere sekta mar weche mag thieth pod oro ote mag lit kod kuyo. Parne familia mar Magoha bende nitiere pod gi liel machielo ka bende owadgi Magoha matin mano ma ong'ere kaka ngire Richard Nyabera Magoha bende ringre mare bende nosekow e piny kowuok e piny mar Amerika ma bende nomolo odiochieng' manyoro e pacho kaendi ka bende nichano ike mano chieng' tarik 28 mano chieng' ngeso mar jumani. Kata kamano pok familia margi ogolo milome ponono ni pod gibiro dhi nyime gi ik makamano kata ka ponono ni gibiro riwo ik makamano ariyo. En mos ahinya na anyuola makamano wan kaka TV mar Ramogi TV pod wagoyo mos ne anyuola osiepe kaachiel kod wede mago mag Magoha kuom lalo wuodgi mabende gigeno. Parni ringre mar Magoha nyakwara Mgajuang bende okan e kar kano ringre mar jomotho mano Mali mantiere e kaunti ma Nairobi.